Gladys Wanga odok ne dongruok matimore e kaunti no kowacho ni gin tudruok e kind piny owacho mamalo kod mano mar kaunti. Wanga mane oseyo joma wacho ni dongruok ma kaunti no gin mikelo mana gi piny owacho mamalo, owacho ni mondo mi dongruok makare bedi nyaka chenro mag dongruok many e yore te kokwayo mondo jopiny orwak ber duto madhi nyime e kaunti no. Nderni yao e town ka kendo idwa yaw kendo ikete stima kendo Homa Bay koro rieny ka city. Kidhi e dho nam paya osetieki, tije mamoko matindo tindo monego ti e dho nam kanyo be idhi timi mager ofis mar KPA ka ma jowa be ndiki, koro jowa be dhi wacho ni atiye port. Kodhi chiemo kata kodhi kamendileto wacho na wuok atiye port abiro. Mano gima lich. Paw ndege iyaw. Sani ndeke makoro madongo be nyalo biro Homa Bay ka. Koro adwani ago erokamano ahinya ne president marwa to gi baba Raila Amolo Odinga nikech ne giwinjore wach mondo Madaraka Day okel ka. To bende mondo yie ni projects gi te kwariwore gi county government mondo timre ka. Jomoko aneno ka wacho ni projects gi magi mag national government indaki wach Homa Bay osebedo ka higni koro ji otimo oseko. Government imegi omera gigi nyaka many. Maloyo ji 500 piolo daro e gwenge mag Simboi Kogembo.